e gimomiyo watemo jiwo ni kiyudo grant kata pinje ma oko komi grant o gimiya miya without an eye ng'at manyalo bedo ni bedo kanyo makonyo mondo mi at least pesa ni wayud value for money. Gima natemo siro nikech inya yudo ka budget kane Kenya kwanza okawo loch ne gin gi gima ne gichako ni bottom up economic transformation agenda margi. To ne giyudo loch ka sirikal mar Uhuru Kenyatta nowene gi budget of about 3.6 trillion. Gitimo ne supplementary mobedo kamano. One of the things mane ging'iyo as measures magidwa finance ko budget no benedona grants ne nitie. Budget mo implement sani is about 4.3 trillion. Emben gidona grants. Sani hapa ni odhi bedo gimoro 4.6 trillion. Hapa ni pesa mwayudo Amerkani onego bedni okonyowa in the subsequent budget ma chakore post June, 1st of July. Koro kwada yude, wada ng'iyo ni ya, kaka migao madili gi weche mag mibadhi, anti-corruption. Sani ne, as per the budget policy statement marwa, gi Ministry mar Finance, nuwaketo pesa di madili gi mibadhi. Mani gi madwang'eyo. To kanwaseketo to Amerika bomiyowa 561 million. Ere migao, mwaneno ni ne budget wa masani no kudhi finance yo maber, momiyo pod ne 561 million ne dhi konyowa. To kodhi konyowa, ere kaka ing'eni ng'ato kone kane in gi paro ne adhi nyiewo suit masing 40,000 higa mabiro. To ng'ato chako medi 40,000. Ing'eni pachi nyalo wacho ni bas koro duka mar 40,000 ok adhiye. Koro we achik duka mar 80,000. Manyiso ni kokwa bedo strategic enough to benefits gi duto ibro yudo ka wan gi a lot of financing moa kuom jowa ma oko, to benefit ma japiny nyalo yudo kuom gi to pod onge. Koro wabeduru open. Kwa wacho ni adieri wayudo a lot of benefits kwa e pinje ma oko. To like for instance, the government bro yudo around 198 million issues mag zero elections mag Kenya ka. Mano maiga madlo 2027. 2027. Wang'iyo ni IBC and its financing ere migao magino dhi donje madhi konyowa ma weche ma chando watok every election gi. How are we going to mitigate them? Nikech 198 million in terms of